Jopur michele ma Nyatike bwo kambi mar Lolwe Irrigation Scheme nyalo biro buonjo bang' ka koro kambino ne chiero tich mano mar pur ma yande nyicha koro osechung' kuom dweche mathoth ahinya kendo jopur nosebedo ka hinyore. Maneja mar kambino Migosi Kennedy Ouma wacho ni kambino bende tiyo ne jopur no en gima nosebedo ka konyo jopur maloyo gana 5 oseloko ngima oganda go kuom kinde mokadho. Kata kamano chung' mare no ni en gima hinyogi kata yore go mag yuto. Ojiwo jopur kik chunygi gore ni mar piny owacho osewuok oko mar konyogi kata weche go mag dongruoge. Osedok chien matin e scheme kaluwore gi court case mane one of us utero. Koro the near team noduoko tich piny kapod ne kes ni iyalo. Tich ochako chakre ka giloso yore gi loso canals mondo pi oring maber ne farmers. To kaka jopur osebet piny mawambo winjore ni mondo tich ochakre kendo. Ni wayie ni mondo development mondo kaw namba 1. Chudo obed bang'e nikech wong'eyo ni inyalo dino ne siling 100 ni dwaro siling 10,000 ti dino ne 100,000 minyalo yudo kitiyo. Koro giyie mondo girwak development mondo bed gima ni malo mokwongo koko bi chul gi bang'e. Kaka joma rego mchele to kaka joma timo ohala mar mchele ne wan mana gi kwayo ne jopur ni ka giyie to gidog e puothe mondo gijiw pur mar mchele oting're malo wang' mane okalo ne ok wadhi maber ahinya ma mchele mane wayudo e puodho kono wasirege morumo. Koro sani kok wayudo machielo kendo to wadhi loro tich, to kwa loro tich japur ohinyore mfuko, wan bende wahinyore kaka investors, to kaka joma chamo chiemo mapile chiembwa no be koro dok piny. Koro wanyalo mana kwayo jopur wang' ni kwayudo thuolo mar dok e puodho wadhi watiyo anena matek moyo kaka ne watiyo wang' mano kalo cha. Kwan mar jopur mane wachako go seche mane wachako ka ng'iyo gi sani jopur ma wadongo, jopur madok e puodho sani odok piny. Anyalo wacho ni odok piny gi atamalo manyalo romo 30-40 kama. Thoth jopur oweyo puro mchele. Wan tijwa ka en rego mchele. To ka mchele man go ka orumo, tiende ni mashin dhi chung', mashin ok dhi rego. Koro mano tiende ni ka mashin ochung', jotich be biro dok dala. Koro gibro mana duogo kachaka yudo mchele moro kendo. To sani to pod waonge mchele kai. Now I want to report that after intensive consultation and agreement with farmers, we have agreed that those blocks that farmers are ready and they show commitment individually and collectively that they are not going to put pressure on issue of compensation, will be able to continue working there, do development and even rehabilitation of the infrastructure. Currently, we have resumed operation in about 2 blocks, and in the next 1 week we intend to put almost 1,500 acres under paddy rice. This is because farmers have committed in writing they are not going to demand for compensation, and that is the position, and that is the position of the management going forward, that we are not going to spend a lot of resources on compensation where the project is benefiting the community directly, but we are going to spend that resources in providing the development.